Jatend piny Kenya William Ruto medo walo ji mopogore opogore apise mag piny owacho, bengi maduong' ma pachoka kod bede migepe mamoko. E apise jatend piny owal jong'ad rieko e chenro mag piny owacho kaka yor jiwo ochumi ma thurka. Magi oting'o Profesa Adams Oloo madhi ng'ado rieko e weche mag tudruok, Dr. Sylvester Okumu Kasuku mang'ado rieko e weche mag telo, Major Retired Mahat Somani mang'ado rieko e weche mag arita kod Joe Kager ma en jagoro e weche mag telo. Komachielo Gerald Nyao Marita oyier kaka jalup gavana e bengi maduong' ma pachoka ka Nouri Aror Gabo dhi e piny Haiti tayo chenro mag piny Kenya kono. Mwangi wa Iria oyier kaka jakom board mar Public Procurement Regulatory, Honorable Peter Kenneth jakom mar KEBS, Bruno Gida obodha director maduong' ma kambi Simiti ma East Africa Portland Cement ka Douglas Murray Kaibos detao tije e duol mar Central Rift Valley Water Works Development Agency. Kwethwa keni mawuok e dhowath Orore e kar chung'od bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar pith rech ma itime cages nam Lolwe ka gidwaro matieko pek moko ma joma mine manie sekta mar lupo osebedo ka neno e dho wedhe ma oloro nam Lolwe. Wakeni wacho ni pith rech ma gitimono bende biro medo mijing'o ne jowetegi ma osebedo ka kale midhiero mopogore opogore e nam Lolwe. Ali Abich nigi ler koa e kaunti ma Homa Bay. Chenro mag lupo ma osebedo ka dhi nyime alwora ma nam Lolwe kinde ka kinde osemiyo kwan rech odok piny e nam ka wach tiyo kod kilwa maricho bende en midhiero maduong' ma osehinyo sekta mar lupo e alwora ma nam Lolwe kendo ma osemiyo riwruoge ma opogore moko mag piny owacho kod moko kuom jolupo donjo pith rech ma itime cages e nam Lolwe. Chenro mar pith rech ma kamano kuom kinde mathoth osebed kitimo kod joma chuo, kata kamano kwethwa keni mowuok e dhowath ma Orore ka chud bura ma Suba South bende koro wuok oko mar timo pith rech e cages e nam Lolwe kaka yor jiwo yuto margi kotieko pek moko ma joma mine osebedo ka kale dho wedhe ma gitiye. Wakeni gi mamoko gin mond liete wacho ni joma mine neno matek e dho wedhe gino manomiyo gichako chenro mar pith rech ka giyudo sir kowuok e riwruok moko mar piny owacho mondo giyud kaka ginyalo konyore. An kaka chiliel wasekalo challenges mang'eny ahinya e dho nam ka nikech chon chuo nong'eyo ni wamama ok nyal, koro gidil gi wamama yo marach kabisa nikech gidwaro nyaka nindo kodwa nikech rech kama kiyud rech kaka wan widows waneno malit nikech idonje tuo ma ok ni chano because of chiemo mondo mi nyithindi chiemo. Koro waneno malit sana. Koro miyo ka Nyasaye oyie okelonwa project wakwayo udi mondo med konyowa mang'eny mondo Nyasaye omed yudo duong'. Wakeni giwacho ni kuom higni mathoth joma mine manitie sekta mar lupo e alwora ma nam Lolwe ok osebedo gi yot kendo ne ok yienegi bedo kata kod yidhi mag-gi kendo sani koro giyudo fungruok maduong' bang' chako chenro mar pith rech e cages ka gitimo kod joma chuo e alwora mar nam Lolwe. Nok oyienwa dhi e nam nowene chuo. Koro ka wan kaka mine, clan machon ne wacho ni dhako ok nyal idho kata yie, ni ko idho yie no ok dhi yudo rech. To nikech sani ngima ma sani oketo mine nyalo kata kaka chuo, mine nyalo moloyo chuo. Nikech sani endi ohala ni okelne mine, wayudo yot mar yudo chiemo, wayudo yot mar kata kaka wanyalo yudo pesa. Nyithindwa dhi skul e yo mayot kokalo mana kuom ohala ni. Kata odoko ni mine gi matimo pith rech e cages e nam Lolwe ma bende giwacho ni oseloko ngimagi to gikwayo sirikal kod migepe mamoko mondo yosir gi lwede tich ma gitimono. Nyaka ne wachaki waseyudo ber nikech wasekeyo mokwongo, ne watero rech e chiro, ne wayudo ohala kendo wapogore kaka mine. Nyithindo nodhi skul e yo mayot nikech ohala cha ne wapogo to nyinyo ne wachak wakawo godo fingerlings waduoke nam ka. Chien nok anyal yudo pesa manyalo chulo school fee to kokalo kuom ohala ni nachulo school fee ne an gi nyathi mane nie form 4 nachulo fee e yo mayot nikech ohala manayudo ka ne wapogore ma nyathino timo penj mana ok oriembi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.